ahinya. Obuya Hatieki. Daka chiel, I mean, kada daka seconds moko watika tika sakoro. Kamana ahinya. Yes. Adatieko kawach, I want it to be on record. Yes. Me personally, and kaka jakom UDA. Okay. Mahoma Bay, kendo mo represent counties tema Kaluo. All right. Adwa wacho giteko mathoth ni wa condemn. Okay. Strongly Right. any form of violence. All right. Intolerance, political intolerance, en gima nosirumo chien kacha. All right. Erokamano. But akwayo gi muolo gi bolruok. Ne wajo siasa duto. Okay. Wa approach politics man gi dikoram. Siasa maonge kawo advantage because inigi teko moro. Okay. Kora kwayo ni waseo gwang, Okay. wasegweng. Okay. Wawuoguru waduto mondo mi wariw joluo. Right. Ka in opposition to bed go siasa mamuol. Kiti sirikal go siasa mamuol. Polimach mogik. Seconds. Adwa nyiso